Kibuye sama ne wadonje ne chiro mano wach ni bao kubede iye, pulo kubede iye. Insecurity ni tire Kibuye ni kech puli go nyaka sa uchelo tieno. Pile jomari ye pul gin ga jokuoge. Ni kech gin joma idol matich magiti onge. No se dimo mi Charles pesa deputy city manager ne in charge of markets. Oko no biro kao pesa Kibuye kama okemi. Bi puodho pul ma pul ni tire Kibuye. Gigwai kwalo wainyore ei Kibuye. Changa be use ichiro ka to kwa nyiso polise makondele to biro ka makogi to kagidhi kondele temiyo gi asoya. Phone snatchers. Kibuye sani mobedo best the phone snatchers. Joma biro ng'iyo Kibuye nitiere gi luoro mang'eny. Nyithindo ma jokuoge odonjo Kibuye ikwalo simbi, kose kwal simbi gi thuon to kiwuoyo tigolo ni pala. Asechiwo report ne OCS makondele. Policeman Kaloleni biro to choko nyithindo go titero Kaloleni. Nyote wa mako nyathimo kwalo simo to gi jaga musko koto 36. Oter Kaloleni ka kochopo kanyo to gola soya mowe sano. Kes no onge kuma nodhiye. Wakwayo OCPD ma Kisumu omakore gi jo county government. Sando wake no sando johala. Ene moro police gi force to batia ga sechiro to mine to tila omine. Makosa mamino timo onge. OCPD ma Kisumu. Rasta miluongo na ni araka. Emo keto nyithindo mamayo ji sime Kibuye ka. To chuoji gi pala. To ine mitudori kode. Komaki nyithindo go tigo ni simo mondo golgi. Wakwayo sirikal mondo ng'ino wacho OCPD ma Kisumu ni. Inyo wan johala ma Kibuye. Jomoko luor mok nyal kata biro ng'iewo. Ohala ma Kibuye okethore. Ka kes machando wa momakre gi city manager. Nwasendiko list man and traders mar cartels matiyo kodgi. Mok juogi nikech sani juogo gi simu. Cartels ge magigogo bura temo sike office city manager, temo sike office chali. Achiel kuom cartels eno oko. Mago jok mage messengers mag chali ni deputy city manager. Wakwayo weuru sando johala gi non traders. List no sekelnu keno non traders okodwa ni sando johala. To ka gin traders tuluongo to wabedo mana piny to ng'ato ka ng'ato golo simo ka be juogo ga. Mano kende gima nyiso